mar nyuolonegi thuolo mag tije e piny owacho mare. Ruto singo ni piny owacho biro tiyo gi lony manyasani e nyuolo thuolo mag tije ne rowere e yor mbui kod e bero yore pur. We are rolling out 100,000 kilometers of fiber optic so that every citizen, wherever they are, and we are going to work with members of parliament so that we can create ICT hubs in as many places as possible so that Kenyans can work online. We are building aggregation and industrial parks in every county. We are also going to develop aggregation markets in every constituency because we want to create jobs around value addition, agro-processing, and manufacturing. Ruto bende odhi nyime gi siro paro mar chik mar omenda madwaro ng'ado 3% mar osach jotich, kowacho ni chenro ni bende biro chiwo thuolo mathoth mag tije ne rowere. Wachni bende osir kod jaod bura ma Kikuyu Kimani Ichung'wa. We are going to have a deliberate housing program that is also going to create for us minimum 1 million jobs. The finance bill is addressing exactly the issues you spoke about. And you did commit that you have a tax policy that espouses most of the principles of taxation. Chief among those principles is a principle of fairness. Kaka pile jatend piny ne okorembolo wach siasa e twak mare, kowacho ni koko migoyo gi kweth mapingo piny owacho ok mon sirikande tiyo yo makare. Mhubiri wetu amesema ya kwamba kuna makelele. Hii makelele kwa siasa Reverend, hii makelele kwa siasa ndio music ya kuendesha kazi mbele. Usikuwe na wasiwasi. Unajua pale kanisani kuanga na pambio ya kuimba. It is not an interruption of the sermon. It is part of the sermon ya kuendesha maneno hiyo. Limbe mar Ruto e kaunti ma Kiambu biro mana ndalo machuok kende tok MCS e kaunti no, buogo mar thichoko e apisi gavana Kimani Wamatangi. Toka githir kode ni poko timo chenro mane osingo ne jopiny. Simfros Okinda, Ramogi TV. Komachiele ni jod bura ma Kisumu Central Joshua Oron wacho ni kaka jod bura mag Azimio gikre mar kwedo paro mar medo osuru kokale paro mar chik mar omenda ka ibiro chwale e od bura mamalo. Oron wacho ni jo Kenya winjo matek ma onge tiende mar medo rido ngima kokale chike makamago, ka bende onyiso jod bura ma Kenya Kwanza ma odeo ngima jo Kenya mondo okir oko parono. Oron ne loso seche mane otimo limbe e gweng' marae kama ne okonye gero ot ne familia moro mayando dak magalagala kaluwero koda yuto margi matin. Ka wacho ni ok wanyal yie mondo chik no kokele ot maduong' kama wayale mondo kadhi. Kaka ja Azimio, kaka ja ODM, akwero kenda kwedo ni gino giter mabor kik gibigo kacha. To kenda anabiro choko jo Azimio gi jok mamoko moa Kenya Kwanza ni mondo wane ni chik no dir mabor, ok oneno odiechieng'. Kuom thuolo gedo mar yawo mar koru soin mabende dhi muonyo dho mano omenda maromo bilion 20 dhi nyime. Yawono mabende dhi kao heka 2,170 mar lo e tong kaunti ma Kisumu kod Kericho dhi miyo ji madirom 1,200 dar e lopegi e alwora ma Muroni Koru Ward, kendo kaluwore gi wachno noket bilion 2.2 tenge e chulo jogo duto. En higni 3 sani nyaka ne chak chenro mar gero yawono. Kata kamano, ywak maka kod kacha nitiere kaluwore na 80% mag jogo mowinjore odar e lopegi pod rito gi liyo chudo mekgi, mana kaka lipota marwa Millicent Adhiambo leronwa bang' limo alworano kendo loso gi moko kuom jodak makono. Ne gichake gi site construction. Ma site construction sani koro waneno ka odhi korumo. Gise duge face mar the real construction mar the site ma sani getimo gimilongo ni ginene digging of the spillway. E kardak mamoroni Koru Ward mana kilomita 5 kende kowuok e boma mamoroni nyaka e Gengaura Nyando mayudore e tong kaunti ma Kisumu kod Kericho ma e alwora kama yawo ma Koru Soin gedo mare dhi e nyime.
Yawno goro mare lero ni onyalo ting'o pi cubic meters milion 93.7 kendo en kod nyalo mar keyo pi cubic meters maromo 72,000 pile ka pile ne miere ma alworano to kod bedo gi nyalo mar keyo pi e puothe maromo heka 2,570 e kind tije mamoko e counties ma Kisumu kod Kericho maonge ng'ikruok ka gedo mare obiro orumo. Kata obedo ni gedo mar yawno dhi nyime e tiego talila mayudore e wuodwa Moroni Koru, jodak ma alworano to pod ywago odayo e wi deko mar chudo mar omenda manowinjore migi tok darogi e lopegi. 2012 ema Kenya Gazette Notice nowuokie ni puothegi obedo identified kendo onego bed ni igero dam ka. To 2021 January ka giduogo to gimiyowa award manyaka ne chakre nyaka kama wuoye kodi ni. Seria mar Kenya wacho ni ndalo 14 onego sega chuli, lakini kora chani ma ibro tim nang'o ya. Onge kata nduru kata siling achiel pok ane. Kora ana kanyo nyithindo be ko winjo ni osechul ji. To gibedo baba pesa utero kanye. To wan pok waneno pesa. Kana osechul ji to wan pok waneno pesa. To kara piem moto dhi darowa. Gikunye gibro gero ukuta. Pibro dugo chendo darowa ema koro wariti. Joluo nogoyo ngero ni ka dhiang' oyang' e gweng' to jodala ema kungo chuto ochuri. Kata kamano kaluwore kod gedo mar yawni e alworani jodak ma Moroni Koru Ward to tiend ngero no okalo negi gi e tok pacho. Tije makano wachna ni atamalo 70 bro bedo jopiny. Ohala bende no wachna ni mine gojende atamalo 70 aka. Ojana kata ka man ka achiel mosekelo kata mano musmal inja achiel nusu kilo nitie onge. Karo ohala gi mano wachni dhi miwagi kara locals gi gin jomagi. Tije miyo jogweng' to koro gionge. Kodon chacha sani ko kwan jo local tin molo joma oko jogi kelo jogi gi. And then ok trust joma local era ni wan jokuoge. The meaning goes ni Alibaba mano gi dog Chinese ni Alibaba people oginya ndikowa. Koro kaka tijni ni area wa to oginya ndikowa. Be gibiro waka dier. Ng'ato nonyiso waka chieng' moro kwa dhi manyo tich ni you older ni ti winjo wachni maber too much calendar to kan too much calendar kan too much calendar to tie gweng'wa nang'o. Wach magin go ne piny owacho chalo kamae. Kada migero to miwa pesa wadhi kumwa dhi to kada munge to giwewa wati. Ndalo machien ja siling 600 ninyalo yudo lo moro machielo batheka to koa kuno nyaka samwe kod sanie lo donjo 1.3 million 1.1 karach gima ok wang'eyo na wad mano miwa ni be pod en valid magara ka pono ne chulowa to chulo ji mwanyalo yudo godo konyruok jotendo to nitie mana wayiero nyaka mjumbe wa wan gi gavana marwa wan gi MCA marwa jogi mondo ng'iye kaka tete anwa mondo mi kata kemiyowa wad mane omiwa cha to ketie percentage moro wiye wayudie pesa makiyaka tinyalo dhi nwang'o godo lo moro machielo kamidonje. Kech piny to kaka dhi ne kako dhi okane chieng' ma piny oduog piny ni sukari no nyiew 100 kendo kako dhi ne kako dhi to bech lo bende medo mana dhi malo. Koro sama sirikal bo chulowa akwa sirikal ni mondo chulo e rate ma biro bedo masano. Paro mar gero yaw ma Koru Soin nobiro kaka yo makende mar tieko chutho midhiero mar oula mosiko muomo genga oranyando kinde koth ka kinde koth pacho ka kendo ywero oganda modhuro gino masiko kelo negi dang'ni kod achiedh nade matamre gi nono e ngimagi. Higani kende oganda mae 30,000 oula osehinyo e kaunti ma Kisumu ka kuonde dak manyando Nyakach kod Kisumu East ema midhiero no osiko hinyo e oganda gi atamalo modhuro. Kony ma osebed ka ichwalo ne jopiny kinde ka kinde e wi midhiero mar oula en mana mar chiemo. Penjo manyiedhore en ni to bende mano e yo maber minyalo kedgo kod oula. Dibed ni jotelo oketo mana maino e chwalo kony makamago kod keto singo mapile to gichopi kaka yor kedo gi oula mopogore gi manyo chenro makare mar tieko chutho midhiero mar oula. Koro mondo mine yud konyruok mochwere mar tieko oula, sirikal ne onono ni ber mondo ger yaw ma Koru Soin mondo konye geng'o oula masiko kelo chandruok e ngima oganda mathoth ahinya to ma Kisumu kinde koth.
Yauma Korusoin, mopogore gi tieko oula, biro neno ni pi maler ochopo ne jodak ma Kisumu kod Kericho, kamoting'o Ahero, Awasi, Muoroni, Koitanurot, Koru, Chemelil, Miwani kod Rabuor e kind kuonde dak mamoko. E sama igeno ni gedo mar yawni kobiro rumo chop higa 2027 to biro konyo e geng'o midhiero mar oula kaachiel kod bero dongruoge mopogore kaka keyo pi maler, teko stima e kind mamoko. E wi ma, jodak Muoroni Koru Ward koro dwaro ni piny owacho mondo ochop singo kaka ne giwinjore kotenore kod gedo mar yawo mar Korusoin e alworani. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, kar chung' od bura ma Muoroni, Kisumu County. Erokamano ahinya Millicent kuom report maler kendo matut kamano ero. Kawadhi nyime en riwruok mar jopur niang' e alwora ma Nyanza dwaro ni jatend piny William Ruto mondo donje wach mar sukari mabandia ma bende thiro ohala ne jopur ma pacho ka. Jokanyo dwaro ni ondhi achudhe duto kendo migi kuma koch kaka yor reso oganda kod kembe ma pacho kae. President, ni wadwaro ni jogo mibadhi omako madongo mane Sugar Directorate mondo maki kendo ketgi kando mondo tim uchunguzi mondo ng'e adiera ma sukari ni kaka nodonjo nikech kambi mukelo sukari ni ok en kambi mano bedo registered mondo kel sukari e Kenya ka. Omiyo mane kwayo marwa makende kaka jopur niang' wasiro sirkand William Samoei Ruto to wakwaye ni mondo odhi omako ngoke madongo dongo manyocha okelo sukari gi. Moko nyocha kochamo muma State House kendo gine ofis mar Kilimo House. Gine manche gi ka gisedonje sirkal dwe mar 12 gimanyo rieko ma gikawo go sukari ni giketo modonje chirni. So it's in this sense that we as an organization feel that the government should not sacrifice small people. Just the way they have struck hard on what happened at Kemusa, we believe that the government should strike hard on the principal officers of AFA in charge of releasing letters for imports as well as the ministry. Pode wach sukari ni jalup governor e county ma Kakamega Ayub Savula kwayo ni bura ma omako jokanyo moko e wi kambi ma sukari ma Mumias ogole do kendo oket winjruok mar reso kambino. Savula wacho ni kambino nyocha ong'uko chenro mag tich kaluwore koda bura ma pod onano e do. Okwayo jatend piny William Ruto mondo odonjre e wachno kendo res kambi ma Mumias ma osebedo kod midhiero modhuro. Savula bende dwaro ni sirkal otim pedha mager ne joma uso sukari ma ok opuodhi ma bende thiro yuto ne kembe ma pacho kae. Anatakana arudishe kampuni vile ilikuwa, vile alivyopewa arudishe vile ilikuwa, kwa sababu vile alipewa hiyo kampuni ilikuwa as it was. Na hii mifano ingine nyameleta modification nini hiyo modification amekuwa akifanya modification akichukua chuma mzuri zile genuine parts from Germany na Britain na akileta zake kutoka India. Yes. Anatakana ashtakiwe. Sisi tunaomba mahakama vile inaelekea na serikali waleta investor mwingine tafadhali mwenye atasikia malilio ya wafanyikazi na wakulima wa eneo hili. Tulikuwa tumepanga kuletea kiwanda ya Mumias Sugar Company mbolea 50,000 bags of fertilizer tupatie wakulima wetu at subsidized price. Lakini kitu ya kushangaza, koti pia zimeingilia na Mumias Sugar Company imefungwa kwa wiki 2. Sisi we want matters of Mumias Sugar Company iwe settled out of court. We have alternative dispute resolution na wakulima wanaumia. We want moshi itoke Mumias Sugar Company. Tunaelewana hapo? Na sisi na baraza tashikana na hiyo ndio line yetu, lazima factory ya Mumias Sugar Company ifanye kazi.
Dwaro nitie mondo omedi kwana pisas makonye manyo ji e bungu mashaka hola kalore koda lach mar bunguno. Kamiti ma Senate mabende nochuog mondo non chenro mag ute lamo wacho ni ji 130 kende okoromo e yoro bunguno kabende lwasi magitie en mabuogo chuny. Jokanyo ma kamiti no notimo limbe e alwora mashaka hola kawuono kagikwayo piny owacho mondo otiego bila malango baya mondo gibeda kicha ne timbe mamono machalo kod mosekelo midhiero shaka hola. Kamiti no bende osingo marwako pach jopiny e weche mag nono chenro mag ute lamo mapacho ka. I've also visited a mass grave that we have reliably been informed was carrying about 67 people who have been exhumed, and that particular place was called Bethlehem. So we have been able to visit Bethlehem, which had a mass grave, and we were able to visit Galilea, which was the place where Mr. Mackenzie was having his headquarters. And I think that it would be important that if there could be more additional rescue teams, that could also be able to improve and help this team that is very dedicated and is working here very well. We are happy to know they also have a counseling team. The biggest request that is also needed that we've noted is an immediate setup of the police station. Tudregi mano eni komanda marobila e kaunti mabungoma Francis Koli ojiwo kanise e alwora no mondo ndikne manyien kaka chik dwaro. Koli omiyo ute lamo thuolo mandalo 30 mar ndikore kao kamano tibiro kaonegi okang' mar chik. Piny owacho dwaro ni ute lamo ondikre mar yango jotendgi kendo neno ni gichiwo puonj makare ne oganda. Dwaro makamano biro e kinde ma jodolo moko maknegi bura mar chiwo puonj magalagala mabendo osekelo thoe koda midhiero mamoko ne jopiny. Tukimaliza kunakili makanisa yote hapa, zitakuwa zimefika ngapi? Swali ambayo tunajiuliza, makanisa haya, je, yalifuata utaratibu wa kisheria? Je, walijiandikisha? Walisajili makanisa haya? Wale ambao wamekuwa na makanisa haya, wamefungua makanisa hizi, naongelea kuhusu 424, 460, 300 hadi sasa. Kila mtu nawapatieni mwezi moja uweke mikakati yako, uanze kuweka mikakati, nenda pale sajili kanisa lako. Baada ya hapo obila omako japiny China moro mawachore ni uso mwandu mag chuma mokwal e alwora ma Athi River. Obila no yudo chumbe aina mag copper kod aluminium e store mar mwandu mag kambi mongere kaka Jinxin Scrap Metal Dealers. Achich moro moyangi kaka Lucy wachore ni nyaka bedni no chwalo mwandu e store no ero ka mwandu ma ichich ni no kwal e kambi mar keyo teko stima. Mae biro manandalo machuok bang' obila gengo kuom mwandu makamago e alwora ma Athi River juma mokalo. Gikanyo bende wadhi godo e yweyo mokwongo ka gin dakika 19 mosekalo tok saa 1 mar odhiambo. Kamana ahinya wacho ni jamta woda wasi boda watching live Ramogi ler ahinya kaunti ma Migori kaimo igomos ne jok ma oula odaro mano Vini JJ. Ka bende ote machielo en wacho ni kaka pile en Benta Charles ka intiere Karen. Ote mari bende wacho ni abende aneno ka antiere Karungu mano Steve Owino. Wacho ni intiere koda jimo pogro tiwacho ni nengo mar ngima mabende Kenya dhie sani rach kabisa. Iwacho ni piny owacho owinjo ng'iane yono ero mabende okonyo godo jopiny. John Olwendo wuoda lego kod diere wacho ni yoro ng'uono ma Nyasaye kendo ikwayo ne ji hawi maber joge koduto te mabende neno Ramogi TV gie kinde machalo koda mende. Wadhi mane yweyo machoka pod oduogo gi mathoth, kik idhi mabor.
Nyakwa Ramogi. Bang' ng'anyo mapek mag Azimio ka kwedo yiero mar jatend piny William Ruto kod pek mag ngima. Mazungumzo endelee na maandamano sambamba. Ogai mar Azimio Raila Odinga kod William Ruto noyiere mar loso kokalo e committee. These are not our issues. These are not issues of anyone. We have to consult from time to time. The IBC question is a common issue to both teams. Penjo maduong' en niya, bende twak mar Kenya Kwanza kod Azimio dhi nyuolo lemo. Jo Azimio ne dhi yudo lal, jo Kenya Kwanza ne dhi yudo lal. Koso twak margi ni osembemore piny e lo. Debate wach matek kabisa. Tudri gi Walter Nyambaga chieng' Jumapil tarik 21 dweni ndi saa 1 gi saa 3 mar otieno ka koloni twagno mana e Ramogi TV. Could have been done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Story, not to suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt. Hakuna kingine. Bolt ni chap chap. Unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok wan gi dholuo mar kendo to gi kendo wan gi din. Chike kuonu nyaka siemni tima gimo wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni olwokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Jishindie Smart TV kwa shabiki.com kila wiki. 100 bob kwa games za leo, 2 Smart TVs to give out this week. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K. Dubai and Zanzibar from 560 USD. Mauritius or Seychelles from 1000 USD.
South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Machiegni kendo, apisas mago kwach kich omako achich moro mitudo koda nek ji ariyo mano kwany ringregi e ot e gweng' ma Nyamakotoro e kaunti ma Nyamira mano dwe mar adek higani. Achijno ma jahigni 40 moyangi kaka Dennis Ondara nomaki ka bende ne oyude ko manore kod bunde mar pistol mane nigi magina 14. Obila nondhi achijno e boda ma Isebanye kaunti ma Migori bang' apedha mager mar ndalo 4. Achiji adek osemaki e wi nek ma Edward Nyangechi kod min ode Grace Mongina mane thoro dak e piny Amerika. Nokwany ringregi e odgi ma Nyamakotoro mano Nyamira okinyi ma tarik 22 dwe mar adek. Bero mano tim no yango ni ne ogogi e wigi kod funigi kendo nodegi gino mane kelo tho margi. Kuom thuolo mar dweche adek mokalo, kaunti ma Siaya osebede nyong'ong e ute fwambo weche mapacho kendi kuom siasa mag maundu kod tulo. Kaka Chris Owino leronwa, gwandruok e kind gavana ma Siaya James Orengo kod jalupne William Oduol monj ne oromo mag siasa kod ng'wango manowang'o apis mar duond bura mar UDA gin moko kuom weche mosemiyo siasa nyinga marach. Kaunti ma Siaya, kaunti namba 41 en achiel kuom counties mapacho kae mong'ere kuom golo thuondi mag demokrasia. Jalup jatend piny Kenya mokwongo Ramogi Oginga Odinga, Arguings Kodhek, Ogai mar Azimio Raila Odinga kod James Orengo gin moko kuom thuondi mane okedo ne thuolo ma duond buche mathoth e pacho kae kod demokrasia. Kata kamano, siasa mag maundu kod tulo osebedo ka golo wiye mochido e kaunti ma Siaya e kinde mokalo. Tarik 30 dwe mar adek higani e kinde ng'anyo mag Azimio, moko kuom rowere ma jendeke ne omonjo kendo tiayo mach e apisi mar duond bura mar UDA e kaunti no. E kor juma mokalo, moko kuom rowere bende ne omonjo romo mar duond bura mar ODM e kar chung' od bura magem kendo ketho gik moko. Wachore ni rowerego ne oketho romono e wi mano mane giwacho ni romo makamano ne en mar ketho nying jaod bura magem Elisha Odhiambo. E juma achiel no bende, johera mag gavana ma Siaya James Agri Bob Orengo kod jalupne William Oduol ne orakore kendo muocho tulo e iko mar jakom duol mar ndiko jotich e kaunti no. Penjo maduong' en ni en ang'o makelo lwenje mag siasa e kaunti ma Siaya. Gima jo Siaya kudwa, to especially not even leaders, jowa mawegi madai hats mag baba, ema ko winjo ka idhi kucha ka kore licha kubo dhi kucha, ti winjo ko juo kon to yenyo, ka ng'ato dhi kucha ka ko chanda duogo yenyo, mane makelo tulo, Nelson Osiemo, janon weche mag siasa, to seyo jo siasa ma ok e kaunti no kuom tiyo marach kod rowere e nyiso mbim margi mag siasa. Ki somo siasa maber, ibro yudo ni onge ga ng'at mawuok ne dhi ketho gir wadgi. En kuro wuok e ode ni odhi liend iko ng'ato, to liende no odwa ketho. Kata sani kiwuok idhi e liend mar kagweng'u, to ibo mana ka ji obiro iko ng'atno makogo familia to ji doka doka. But kineno ka koro liel ma koro josiasa dhi bire, to jasiasa moro be ma okunyre gi jasiasa ne dhi bire, kanye mineno ka jo politicians gi mobilize ga ground ni mondo sama ng'a loso cha ang' ipamna, to sama ng'a bwana cha loso cha to ang' itimre nadi, ang' ikwere mondo ground otimre nadi, obed kode marach. Kata odoko ni Siaya nigi sunga kuom nyuolo thuondi mag demokrasia, tulo makamago e kinde ka kinde oseweyo ji gi penjo mathoth ka bende jotelo kod jodak ma Siaya oyango demokrasia. Ana wona woke Ugenya sub-county, maana ya NMCA ma represent Ugenya West. To Ugenya sub-county for the last 15 years, MP makanyo okeso bedo ja ODM. To kupok winjo ka tie tulo. Mano ngiso no exercise democracy, mano ni Siaya. Koro kanga to wacho no kwa ngiso kwa exercise democracy Siaya, mano mriembo maduong' ahinya.
maduong' ahinya nikech janyowa kampen gugumbo ka to nyineno ka kampen odhi kare nyaka dakika mogik to kelo UDM to wan ODM to jo UDM kampen gugumbo kucha to wan jo ODM wa kampen koni nyaka ochopo seche ma dhano dhi yiero magumbo himself oting'o bade moko dhi kata e kot noyoma maler. Na koro wane ni siasa ok onego bed ni koro ji dhawa ka wadhawo kaluo nikech kata kinene pinje maoko example manya Manyien Kikuyu land gin gi a lot of political parties e kanyo to pok iwinjoga kata ka ji dhawo kata liel ka ji odhiega ka jogo kendo biro liel mopong' to winjo ute kata nyocha donge kane iko freedom fighter donge kata Raila no dhi liel donge all political formations no dhi liel to jogo no winja te onge ng'at moro mani winjo komayo ng'ato microphone ne kudwa loso mane gimiluongo ni demokrasia wacho nang'o ni kata kokadwari to we awinji. Nitiere dwaro mondo jotelo kod jodak ma Siaya othegore kod siasa mag lweny kaka yo mar kelo lwasi mayom ne ohala kaachiel kod joket mwandu. Political leadership marwa ema nyaka koro ng'e ni it is high time ni for them to bring that investor or development kaluowa. Investor ni nyaka bed assured ni investment ne is going to be very safe. Nikech anytime ma wane political agitation to ineno koro iloro dukni timang'o nikech the potential of violence wuok ng'enyega. Imana koro neno ka koro iluongo nang'o jo investors mabiro kaluo samoro ok dwa biro in full nikech gineno ni are we stable enough. Governor Masia James Agri Orengo kod jalupne William Oduol ijiwo mondo bed piny mar tieko ywaruok e kindgi kar luoko lepgi mochido e nyim jopiny kaachiel gi welo. Kata mana an deputy Siaya County Assembly to ng'ama nigi pa en mana speaker ineno the is clear standing order marwa chik marwa ma od bura wacho maler no anyalo mana take charge in the absence of the speaker ka speaker onge omiyo governor deputy governor bende nyalo mana bedo kod ngufu ka governor odhiwoko to en assignment ma gimotimo omiyo joma luwo deputy governor kata masunde gin jomolal. Orengo nyaka ng'e ni en e governor ma Siaya, so Orengo is a fight for devolution. He's been Senate, he's been fighting for it. Why can't he? Ang'o mi nyaka bed ni ogore gi bwana ni? Nego bed ni en mokawo a bigger role to luongo ji, to luongo deputy ne. Ni ero iwacho ni gik moko timre Siaya kae. Gik miwacho matimre gi ero wabet kaka cabinet, wach gi kae, watiek gi ka. Ang'o marach? Bed gi deputy ne en mano yiere ni en modhi tiyo kode for 5 years. Deputy ne ni ok no yiere en mana chama no miye ticket ma chama ong'ise ni yier deputy ne en mano ng'e kumogole Oduol ni gibed piny kaka na gibed piny ndalo mana gisero kuracha gibed piny mondo gitine jopiny wana kaka josiaya gima gitimo no morwa kata chiel. Jopiny nyaka ng'e ni e kinde mag yie mondo ti kodgi e chwalo mach e kind jotelo e seche ma jotelo gwandore gin giwegi ema gibiro yudo lal kod dong' chien e weche mag dongruok. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wan mana e kaunti ma Siaya en ni kaunti no geto nyago maembe mahew tan 3,000 mano e keyo mar maembe mabiro. Pur mar olemo no oseyweyo ji mahew 2,600 ma bende koro use. Ten kaunti ma Siaya siro chendo matudo jopur maembe, jolony kod johala. E kind jokanyo gin rowere makonyo e koyo yath ne olembego. Tudok makamano bero yuto ne jopur kendo yaro thuolo mag tije ne ojende ma Siaya. Rei Polo nigi mathoth. Pur maembe medore e kaunti ma Siaya kaluwore kod chenro mar jiwo medo ndhadhu ne mwandu mag puothe. Jopur ma kwan gi ohew 2,600 e kaunti no pidho maembe ma giuso e chirni ma pacho ka. Maembe timo maber, lakini maembe mwagolo en maembe matin nigi gima chiro dwaro. Tend kaunti ma Siaya e bwo chenro mar jiwo pur kod pith mong'ere kaka ASDSP yaro chenro mar chwalo kony kod lony ne jopur maembe. Iyudo ni jok mopidho maembe sana i gweng'wa ma Siaya ka gin jok manose timo tich bo retire. Koro jogi dak idh maembe bugo yath. Koro jende gina biro to timo tijno tichulo gi.
Ma emomiyo jokanyo orwako chenro mar bero nyak mar olembego, kama oriwo chuogo kido mabeyo mag olembe ne yiende maembe ma osebedo ka nyak kod kuoyo negi yath. Chiro dwaro maembe maler, maembe ma kochamo to ng'en chemical mantie iye ok nyal hinye. Kevin Okoth en achiel kuom rowere ma konyo jopur maembe e puothegi. Olero gige ma otiyo godo. Ma iluongo ni pruning saw. En ong'ado maembe maber kabisa, kendo sama ong'ado to ong'ade maslant ma kata koth chwe to kanyo pi kierie ma ok mokni kendo chako kelo tuoche moko ma chako keto chandruok ne maembe. Koni an kod moro iluongo ni sekatia. Sekatia ni en koro ng'ado matindo ma pruning saw ok nyal ng'ado. Ere ber mar ng'ado oko bad olemo moko? Waprun maembe nikech maembe koko bedo pruned to en bungu ok onyuolo, ok onyagi maber. Koro kong'ad bedene ma richo richo go to onyuolo maembe mang'eny, onyuolo maembe maler kendo onyuolo maembe mabecho. Okoth en achiel kuom rowere moseyudo tiegruok e wi pur mar olembe kendo tiyo kod lony margi e bero ngimagi. Tije nyalo miye chudo manie kind $100 kod $500 e yien ka yien kaluwore kod dwaro mar japur. Kendo gin maembe bende motegno. To kokogo yath to seche ma gigolo maua to maua go lwar piny te kendo kute chako chamo maua gi eki. Apisa mar pur kod pith Stephen Okech lero ni gijiwo puonj kaachiel kod tudruok e kind jokanyo e pur kod ohala mag olembe kaka maembe. Wan gi gimiluongo ni value chain platform. En platform makelo jopur te matimo maembe to koro kache mouse weche mag pur ma en ohala. Chenro makamago geto medo bero yuto mar maembe e kaunti ma Siaya e lai monywako jokanyo mohew 4,500 kama oting'o jopur, jolony kod jouso. Ray Polo, Ramogi TV. Gisani koro wadhi e kaunti ma Migori kuma jodak e gwenge mag Oruba kod Konyegi sub kaunti ma Suna West dwaro ni piny owacho kokalo kuom duol mochung'ne aluora Nema okaw okang' mar umo bugni mag kunyo mula ma bende osejwang'. Dwaro gi biro kaluwore koda tho mar japuonjre ma ja grade 4 mane somo e skul primar mar Asar Johnson. Jojuma nigi ler mathoth. Kunyo mula en achiel kuom yore duto madongo ma oganda gana gi ganda okete geno margi e kaunti ma Migori. Kata bed ni tij kunyo mula kelo nweng'o ne oganda mathoth e kaunti ma Migori, komachielo bende kelo midhiero. Oganda mathoth osewito ngimagi e kuondego mag kunyo mula, kamoko bende osidonyruok. To bugni gi osekelo shida nikech nokoimgi. Mar ariyo ka be okobedo fence, en kama odong' nono, nyithindo kale bene kind miere. E kar kunyo mula no mar Oruba kaachiel kod Konyegi maidore e location mar Oruba Laganda e sub county ma Suna West, bugni mag mula ma owe kokum osekelo masichni ma oting'o thoge mag oganda. Wabedo kod lit ahinya ka nyathina nyalo tho e pi nikech en pi mowe aweya nono ma kata chiel ok ochiel. Kaka nokunye goldi to duogo weye kamano. Ni wuon ka kaka sirkal ka olor ok ni chiele kech chielo tamo ng'ani chiele nikech en ng'ama osebed kiluongo ineo makani to ok owinji. Jodak e gwengegi wacho ni kuom nyithindgi kod anyuolagi osewito ngimagi e bugnigi, bende bang' ka osekunyo mula to koro iwe thuolo. Ka nyithindo tuome pi, jomadongo bende ome pi, dhok bende modhe. To osebedo konegonwa dhok, ero nyaka koro nyathina bende nyocha osethoe. Chien kucho bende osenego ji 7. Koro nwakwayo sirikal ni mondo konywa mondo bugo man ka modong kama inyowa e gweng' kani mondo ume. Nyithindo be kalo kaka e skul, nyithindo ma Asar, nyithindo ma Oruba Primary School, nyithindo ma Oruba Keyo, nyithindo ma Nyamome. Koro gini ka ok oike wabiro bedo gi tho, to ok dang' wayie gik machalo kamago timore e. Oganda gi wacho ni gisebedo ka gichiwo ywak margi ne migepe mopogore opogore ma oting'o mar mochung'ne ng'iyo alwora ma ong'ere kod dhogere kaka National Environmental Management Authority mondo koro okaw okang'. Kata kamano nyaka sani onge okang' mosekaw. Kata jo Nema be aseluongo ka moneno gini to onge action moro amora mosekaw kae. Koro akwayo ni wuon ka mondo fence ka kata oim ka nikech ka en kama ni thuolo ma ji kale. Oganda gi wacho ni bugni mag mula mokum osekelo midhiero e kaunti ni ma Migori, kendo dwaro margi en ni piny owacho koro kaw okang' mar umo bugnigi kata chielo kuondego. Jojuma, Ramogi TV, Migori.
Tapki, ano kadwa neno ranyisi mora mora kendo. Anaseyie ni in Tapki. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Jijenge na shilingi 1,500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Koro wadonje pau tuke kuma tima Tusker FC kawuono nodonjo e final mar tuke mag laro kombe mar FKF bang' loyo Lunzi Stars gola 1-0 e pau tuke Manyayo. Jatugo manodonje tielo mar ariyo Eric Otieno emanoloyo e dakika ma 90 bang' yudo cross kowuok kuom jatugo